weche mag neno ni winj bura motenre kod ng'ur e chwalo twak kata chungo twak mar thicho kod Gachagua e od bura mar Senate na achiel kuom mago mang'iyoni. Machiegni nyako Ramogi nyinga en George Bati. Ogai mar do Martha Koome ochuga put mar jong'ad buche adek kamoting'o Eric Ogola, Anthony Mrima kaachiel kod Fred Mugambi e winjo kendo golo ng'eto e bura momaki gi kweth mopogore opogore makwedo chenro mar thicho oko e telo jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Buchego oket kanyakla kendo ibiro yang ka gin kod teko kata oyo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Gikone to ogai mar do Martha Koome ochuoga put mar jong'ad buche adek mowale winjo kendo golo ng'eto e wi buche momaki makwedo thulo oko Gachagua e apisi. Jong'ad buche Eric Ogola ema koro biro telo ne jong'ad buche mamoko moting'o Anthony Mrima kod Fred Mugambi winjo matut buch jalup jatend piny Rigathi Gachagua mitem tigo mar geng'o ne chenro mar thiche ok apisi. By Thursday, when the Senate concludes, if they conclude to remove the Deputy President, my Lord, within the hour of their doing that, it is our submission that one can expect a Deputy President will have been appointed. That's your view, but that's a fact. So, this National Assembly speaks through the Speaker and the Clerk. Magiti mureka bura manie nyim jang'ad buche Chacha Mwita biro chiwo geno ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata nyalo chudhe ponono ng'eto mar burano mochan kiny nyalo tamo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo wachne mar thiche oko kata oyo. This entire process is hinged on Article 145 of the Constitution. Article 145(1) relates to the process in the National Assembly. My Lord, submission has been made before you from both sides of the bar that process has been concluded. In fact, that there's been a resolution that has been sent to the Senate pursuant to the provisions of Article 145, 1 and 2 of the Constitution. Kata kamano, okinde ariyo monywando mano mar Senate kod od bura mamalo kotelnegi kod Paul Nyamodi to kod Eric Gombo ne opingo kwayo mar Gachagua mar tamo od bura winjo twak mar thicho Gachagua oko kagikoni chenrono nie katiba mar Kenya. I have a different view from both my learned senior colleague, Mr. Paul Mute for the petitioner, and Mr. Milimo. My Lord, I am of the respectful view that the petitioner is guilty of forum shopping, and that the petitioner invites your lordship to be an accessory in that forum shopping. My Lord, there is petition 522 of 2024 that is a petition that is between the parties, the same parties in this petition. I intend to give my ruling tomorrow at 2:30. Walter Nyambaga, Ramogi TV.